Nyakoro mogi wadonje weche motenore gi mago mag ng'iyo kaka yore mag fwambo gi ute fwambo mongirore nitie pacho ka. Ramogi TV oyangi kaka achiel kuom televisen ma oganda Jokenya neno moloyo kirango kidieny mar televisen maloso gi dho mama kata dhok mopogore gi Kiswahili kod dho ngere. Ma en kaluwore kod nonro ma ogol gi riwruok matayo chenro mag jofwambo e pacho ka Media Council of Kenya. Ramogi TV ni thuolo mar ariyo e kidieny no bang' Inoro TV ma bende en nyamin Ramogi TV e kambi mar Royal Media Services. Citizen TV ma bende en achiel kuom tisende mag Royal Media Services ema otelo nyime kaka televisen ma Jokenya neno ahinya. Ramogi TV osegoyo kang' mana e thuolo mar higa achiel nyaka ne chake kendo koro keto piem mapek ne tisende mamoko ma osegurore e paw lendo kuom higni buora. Ramogi FM bende en achiel kuom nyakalondo ma oyangi kaka mago ma Jokenya winjo ahinya e pacho ka. Pero kama nyakora Ramogi kendo